Weche manyien gi Vincent Otieno. Jatend duond bura mar People's Liberation Party Martha Karua okwedo paro ma jomoko wacho kata dwaro ni mondo mi oriwre gi jatend duond buch siasa mar ODM Raila Odinga tiyo kanyakla gi sirikal mar Kenya Kwanza. Karua mabende ne twako kinyi ma kawuono achiel kuom ute fwambo ma pachoka mayudore boma ma Nairobi ne mokalo sirikal Kenya Kwanza wi gino ma wacho ni ochayo ratiro mag oganda. Bende ne owacho ni riwruok e kinde jatend piny William Ruto gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga ok nen maber e wang' jopiny, ka bende wacho ni nitiere moko kuom gik ma jotelo ariyogo nyochweko gi kaka achiel kuom winjruok meggi ma bende wacho ni gin gigo makonyogi giwegi to ok oganda jo Kenya. Jumamosi Sunday wewe umepigwa mwananchi, umetupiwa tear gas na SHA na SHIF yaendelea kukutesa. Hakuna jambo limegeuka. Watu wamesalimiana, sasa wako kwa mbio za kuuliza zile kasi ulisema utanipea ziko pande gani. Karua ne oramo ni en owuon to biro tiyo machiegni gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua to ka oluwore kod chike mathurka gibiro yiero ng'at achiel makoro biro bedo jal ma biro ting'o bandera e laro kom mar jatend piny. Achiel kuom kweth mag jogo bende sani koro siwuok ayanga mar keto sirikal tesre. Owacho ni Gachagua koro jal ma ginyalo tiyo godo mar biro neno ni gilonyo e tich jatend piny William Ruto e yiero ma 2027. Bende ne owacho ni ok obi yie mondo mi obed jalup jachung' e laro kom mar jatend piny kendo e yiero machielo ma 2027 mak mana ni en owuon koro obiro bedo jachung' e laro komno. Kata kamano owacho ni jal ma bende ne giyiere ema biro ting'o banderano to biro unge lwedo mar neno ni gitimo duto manyalore mar tero jatend piny masani dala mano William Samoei Ruto. Mimi nawania urais, lakini Kenya ni kubwa kushinda hiyo matakwa yangu. Katika muungano wa upinzani mwingine akichaguliwa na siye mimi, na nitafanya bidii nichaguliwe, lakini ikiwezekana mwingine achaguliwe, mimi nitasimama nyuma yake. Sitaki kuwa running mate, lakini nitaunga mkono candidate wa upinzani 100% hata kama sio mimi. Sirikal okwa mondo mi koro ket maino mare dwaro yo ma inyalo tieko chandruoge masani okwako kuma manyien mar thieth mar SHA. Weche nengo ngima masani koro idho ne oganda jo Kenya kaachiel kod midhiero bende ma wachore ni okwako sekta mar weche mag somo gi chandruoge ma oganda jo Kenya kale. Jotelo ma kanisa ma iluongo ni Messiah Assembly of Yahweh Church mani alwora mar Kadak mar Roysambu mayudore kaunti ma Nairobi. Jotelo go ne wacho ni koro thuolo kata sawo gik ma jotelo mag siasa nyaka koro ket tenge weche mag siasa kendo gitine jopiny. Ma en kwayo ma bende ne oketi kokalo kuom jadolo maduong' mar kanisano mano Peter Kihara. Bende ne owacho ni mano kende yo achiel ma piny Kenya biro dhi godo nyime to ok siasa ma kinde duto. Ka koro siasa mamalo sani koro igeno ni dhi kawo lai machielo koluwore gi wach winjruok ma nyobedo kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga ma koro wachore ni koro nyalo miyo yamb siasa lokore pachoka. Jatend dinno ne owacho ni onge gimoro amora mawendo manyalo biro bedo kata oganda jo Kenya nyalo geno koluwore gi makruok mar siasa kind jodito ariyogo. Ka bende owacho ni ok en tielo mokwongo ma koka josiasa go ne makore. Kowacho ni kata tielo machien tie josiasa mabende osebedo ka makore kanyakla kendo loso riwruoge mopogore opogore mag siasa. Ka bende gisingo mar konyo oganda jo Kenya mak mana ni thoro maduong' mar riwruok margi en mana chwalo ajenda mekgi ka mago bende konyo oganda to wigi owil godo. Jatelono ne owacho ni jotelo mag siasa bende ok onego bed ni koro pono ne gigolo sadaka moro kata gigolo kony moro amora ne kanisa. Ok onego bed ni gilando ni mago e gigo bende chwe kelo chochni kind oganda ma en koluwore gi ng'anyo bende nyobagi odiochieng' manyoro koluwore gi omenda mar jatend piny William Ruto ne osingo mar ne biro chiwo ne kanisa moro e buore Nairobi ka juma mokalo. Duol ma ochung' ne kedo gi weche mag mibadhi mano EACC koro timo nonro e wi buche moko maromo 148 bende ne omigi ka owuok e od bura mar Senate mondo mi koro ne ginon kotenore kod wach tiyo gi omenda mag jopiny e kauntis 47 duto ma pachoka. Kane ochopo e nyim jokanyo mag komiti ma ochung' ne weche mag nono kaka tiyo gi omenda jopiny e od bura mar Senate, Afisa maduong' mar EACC mano Mohamud Abdi
ne owacho ni nyaka gie sani buche makon giromo 146 duto osechwalo ne jamin buche mag oganda. Bende owacho ni mago en mar biro yango kaka governors otiyo gi omenda gi chenro ma gitimo gi pes jopiny. Olero ni kaluwore kod buche ma en godo nyaka gie sani nyiso malong'o ni nitiere kaka mibadhi otiap e counties mopogore opogore ma pacho ka, kama bende governors ok otiyo yo makare gi omenda mag jopiny. Some of the files, as indicated in my introduction, are with the Director of Public Prosecutions. Others are undergoing investigations at various stages. We have indicated some of the issues that, out of the investigations that we've done, and also the corruption risk assessments that we've done in various counties, issues that we think have actually contributed majorly to the challenges we are having in the county. So the first one there is capital-intensive projects that have failed to secure multi-year funding. We also have unsupported expenditure and payments made outside IFMIS system. We have payments of salaries that have been done outside the IPPD payroll system, which of course is suspicious, and some of them we are looking at, basically what we refer to as ghost workers. Weche mamoko nyakoro mag Juang en ni miyo moro ma johanda M-Pesa nyo monji ma ochiwo ma omenda maromo Sh210,010 gi mwandu mamoko e boma ma Muhoroni mayudore e kaunti ma Kisumu otieno manyoro. Johalano ma nyinge Nancy Awuor nyo monji gi chuo moko ariyo bende nyo manore kod beti e kinde ma nyo dhi pacho ka owuok Muhoroni Township kar saa achiel mar odhiambo manyoro bang' ka nyo oseloro duka. Koluwore gi lipot mar obila e wi wachni en achiel kuom jonjorego nyo okowo miyono ka nyise mondo mi ochung'ane, to kata kamano miyono nyo odagi luwo chik mare. Gino bende nyo por kuome kod beti ma otong'o wiye bedene motelo ne chwe ma e poch mare ma bende nyo ting'o omenda maromo Sh210,010 omenda maching'. Achejego bende tok timo tim machalo kamano nyo gichwe gikawo simu mar ong'we yamo mar miyono, mano simu motiyo godo M-Pesa, ka bende lipot yango ni nyo negi float mar omenda maromo Sh23,000 kaachiel kod opande miyono be nyo gidhigo ma gilalgo Meru. Miyono nyo ter e od thieth ma Muhoroni sub county kama nyo thiedhe kaeto bang'e oweyo chwe odok pacho ka obila chako timo nonro mar manyo achijego. Weche moko nyakoromogi en ni jakom mar Kenya Sugar Board mano Midusa Nicholas Gumbo orwako mokalo wach mar tito jachiel kind jatend piny Kenya William Ruto gi ogai maduong' buch siasa mar ODM Raila Odinga, ka bende owacho ni gima kamano koro ber mokalo ne gwenge mag Nyanza. Bende ne owacho ni riwruogno koro dhi tieko wach moro. Bende ji osebedo ka wacho ni Uganda